Nyakwaramogi Ajwang' tarik 26 dwe mar 9 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' tiyo kod yedhe mago mag komo nyuol. Gino milongo kanyo kod dho ngere ni World Contraceptive Day. Odiochieng' ma kamae iyango mar mondo mi tiegruok makoni kod kocha otieg godo jopiny ewi yore mabeyo ma inyalo ti godo e komo nyuol. Winjo kanyo ka e kaunti ma Migori, jafwambo maru e kaunti ma Migori George Juma nokelonwa sigana mano mar kwan mag nyithindo mawito ngimagi e kinde magigolo iye. Kata kamano nyithindo makamago koyudo tiegruok makare kata ka puonjo bedo makare wi yore mag komo nyuol to wanyalo duoko piny kwan mag iye ma ohiu kaachiel kod duoko piny kwan mag thoe ma ikelo kod golo ich kata gino ma iluongo kanyo ni abortion. Mane momiyo e chenro mar mine wacho otieno makawuono antiere kae kod Hilda Ombero modwa goyo godo twak kata wadwa bedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wapenjre ane ni tang'o momiyo odiochieng' ma kamae iyango to gin yedhe mage mag komo nyuol ma rawere nyalo tiyo godo to ginyalo yudo gi kuonde mage mar mondo mi gigeng'a gamo remo kapodi gitindo kata jogo ma ok dwa gamo remo ne kaka nyalo ritore e yo makare. Oimore Hilda iriyo nade odiochieng' ma kawuono kinyalo mana fulrinwa matut mana mapiyo piyo kwa chako. Erokamano Joyce, nyinga en Hilda Ombero. An nyara Sembo Kokise kamoro ni Bwaja. An organization madil gi nyiri maluongo ni Bright Future Advocacy Network. It is located in Asembo. Machiegni twak otieno makawuono Hilda. Tarik 26 maneno odiochieng' manyoro piny ngima nohingo odiochieng' komo nyuol, tiyo kod yedhe mag komo nyuol. Ang'o momiyo odiochieng' ma kamae iyango higa ka higa kochopo tarik 26 dwe mar 9 Hilda? Gimomiyo tarik 26 dwe mar 9 ibedoga iyango ni mondo nyiri kata youth obed informed mondo ging'e ni ati chieng'no en chieng' ma ipuonjogi e weche mag komo nyuol nikech wang'e ni nyithindo manyiri kata jok machuo they are very sexually active to gikia gik ma ginyalo tiyogo mondo giritgo ngimagi. Koro mane momiyo every 26th of September yearly chieng'no bedo commemorated. To anyalo wacho ni higani thuon wacha kata dhima mar odiochieng' mano mar komo nyuol nen mane to hie puonj mane manidwa ng'is rawere kata jogo obed rawere mago nyithindo manyiri matindo kaachiel kod mine matindo ma bende nitiere ki. Theme ma this year nen building bridges, breaking barriers, contraception for all. Nyiso ni mano tiende niya nitiere gaps ma pod nitiere sani ma pod jikia ni kaka ni contraceptive nitie kuonde minyalo yude lakini nitie jok mok yud information. Koro this year ne contraception for all ne mean ni jite mondo yud information koro kata kuonde monego giyude services go. That is the meaning of the theme. To ang'eyo ni wechegi mago mag komo nyuol adiera e kinde mane kata sigana mano mar komo nyuol nobiro jogo ma mine kata nyiri mane tiyo godo ne ywaka ni moko kitiyo kod gi to ok teri maber. Jomoko wacho ni nitiere yedhe moko mag komo nyuol ka itiyo godo to kinde ka kinde intiere mane ria. Nyaka sani wanyalo wacho ni gin yore mage mago mag komo nyuol ma nyithindo manyiri nyalo tiyo godo to kapok gichako tiyo kodgi okang' mane mowinjo bed ni gigoyo mar mondo mi ng'ato ng'e ni an mae yadh komo nyuol manyalo tera maber kata manyalo tiyo na maber. Gimokwongo manyalo wacho kapok ichako komo nyuol ning'e ni ji opogre, nyithindo manyiri opogre, nitie gimiluongo ni hormones. Koro nyaka ibed ing'e ni hormones ni en chal nade. Koro ka idwa chako mostly nikech university kata nyithindo manyiri sani kata nyithindo ma 14 years and above, they are very sexually active. But inyalo yudo ni gionge gi information. Koro inanena ni ka ng'ato biro kata ka dichuo biro to katia to donje box. The next thing odhi nindo gi kijanani. Okay, odhi nindo gi kijanani e yo mane. Nitiere weche nini different types mag komo nyuol kaka the best mwanyalo tiyogo kata iluongo ni safe sex. Safe sex nitie gi two methods. Achiel iluongo ni masturbation. Kenya masturbation ni kunyonga.
and moro iluongo ni use of condom. Mano tiyogo gi jomani. Mano chwo ema tiyogo. Mano safe sex. Mano ka dichwo tiyogo to o release. Jomoko bende wacho ni nyalo bedo nokelo madhara kata kamano mano ok wanyal dhi ahinya kaloni sani nyalo bedo ni nitiere kata nyithindo maneno wang' jowi sani koro ok wanyal wacho machielo. Machielo en use of condoms, raboyunga. Koro raboyunga it's not really 100%, but kitiyo kode yo maber to in very safe. Ok idhi yudo tuoche, ok idhi yudo ich bende. Koro mane safe, but ipenja penjo moro ni mage ma ji tiyogo sani kata ema mi wacho ni sani nitiere family planning mang'eny, nitiere daily pills manyiri muonyo mondo kik yud ich ging'eny nitiere implants ikete e bat. Koro ng'ato lure nodwa tiyo gi mane nikech gilure. Nitiere kizungu wacho ni hormonal methods. Koro hormonal methods ok gi react gi mwiliwa kaka iluongo ni mawacho ni daily pills mimuonyono. Nitie kako dhi react gi body ni. Nitiere implants, nitiere moko miketo midungo 5 years, midungo 3 years, mag 1 year, short term ma 3 months. Koro gigi lure gi ng'ato. Atukoro nyaka sani nyithindo mago ma nyiri matinde wacho ni seche moko kuomgi nyalo bedo ni gichako ng'eyo weche mag terruok kapod gitin. To ber ka ng'ato kok dwa gamo remo kapod otin to omany yore mago mag komo nyuol. Ng'ato kapok oamua ni adwaro komo nyuol, owinjo bed nogoyo okang' mane mar mondo mi ong'e ni anto mae mabro bedo kadhi koda maber. Mar mondo mi kik bed ni atiyo kod ranyisi ni an Joyce awinjo ni Hilda tiyo koda kata pills ambe koro akaw ni we ati kod pills seche moko pills no dhi hinya odhi hinya ok odhi tiyo na kako tiyo ne Hilda. Okang' mane mowinjo bed ni rawere goyo mokwongo kapok gichako tiyo kod gigi Hilda? Gini ber ka idhi osiptal. Koro osiptal kidhi kacha to daktari dhi koni. Ber king'eyo dendi mokwongo. To okang' ber ka ing'eyo dendi, iluongo ni bodily autonomy, alafu ibet gi gimiluongo ni power of choice. Nikech sani inyalo yudo ka kijana maybe ing'eyo ka wan nyiri, wan nyithindo ma pod remb gi ringo. Dicho nyalo ng'isi ni adwari jaber koro atim nang'o, to in kata pok ing'eyo ni iluongo nang'o periods nabiro karang'o. Koro in kichaka we kawuono adhi atem, idhi temo ti eka kimess up. To wanyalo wacho ni kata bedo ni sigana mano mar komo nyuola en gino ma kinde mathoth wagoyo. Winjo kanyo sigana mano kelnwa kanyo kod jafwambo mar county mano ma Migori Jojo maka koro nyaka sani wacho ni nyithindo manyiri maromo 3 osewito ngimagi e county ma Migori higani ka gigolo iye mano kaluwore kod lipot ma ogol kod migao ma ochung' ne weche go mag thieth. Twang'eyo ni iye makamagi nyithindo gi nogamo kaluwore ni ok ne gikomo nyuol mane momiyo gigamo remo kapod gitindo. Nyalo bedo ni rowere gi nitiere achiedh nade mane kata challenges mage ma rowere kale gi sani ahinya to e yor yudo yedhe mag komo nyuol? Challenges ma nyithindo manyiri kale, achiel en stigma. Stigma no wuok kanye? Stigma wuok e gweng'. Kata e osiptende ma kidhiye tidhi ng'iso daktari, nitie dakteche moko mok pand wach. Koro nyiri be oluor ni kadhi maybe adhi ir Joyce to Joyce dhi wacho na dhi chako landa ni at my age ang'o mi adhi manyo family planning. Koro giluor ni ji dok gi weche ba ji dhi wacho. Mano challenge mokwongo. Challenge mar ariyo, people will judge you. Giluoro judging. Ging'eni kidhi kanyo gidhi judge ni nyathi mathis 14 years old ang'o midwaro. Koro mago challenges. Nitiere kendo lack of information miyudo ka nyithindo kia. Koro gin gidhi adhiya ni Hilda nowacho ni ati kata ni Hilda nowacho TV ama giwinjo ka Joyce wacho, giwinjo ka organization moro wacho ni ati nitiere giwinja winja to gionge gi information no. Koro gima ber, it is good kata theme masani wacho ni contraception for all and also jiber ka yudo information ni ji nyalo yudo yo machalo nade. To stigma mabende ilose no mano mar seche moko witch kuot kalore
luore ni kodhi od thieth kacha to odhi od thieth mar gweng to nyalo yudo ni e gweng kacha ji ong'ere ng'ato nyalo dhi lande stigma no inyalo tiek e yo machalo nade kachiel kod information nyalo chopo ne nyithindo manyiri kata rowere matindo nade mar mondo mi wakom nyuol wageng' iye ma ohiu to bende wageng' weche mag golo iye makelo thoe. NGOs ma support weche mag komo nyuol. They support but they only support. But kaka NGO ntiere NGO I'm a youth champion ma deal gi sexual reproductive health and rights iluonge ni IPAS go konyo ji mondo yud information both technologically and even locally. Koro ka wacho technologically through simu. Koro ntiere kaka kidhi ntiere ilungo nade kidhi simu kachacha imanyo ni mechanuka platform kanyo kidhi kanyo idhi yudo information stemi kata kipenja ni adwa komo nyuol kata adwa golo ich tida odhi kelo ni information te wach golo ich ji dhi kani kech golo ich ka okiluwo yo makare makela jema makelo nyaka thoe. Alafu wach stigma wanyalo tieko through creating awareness. Puonjo kechani kata wacho ni jo kanisa kata ko winjo ni ati Hilda wacho gimore TV ni ati nyithindo nego okom nyuol. Ineno koro sani kata judging ma kiwach gini to jidhi judge kiwach gini to like people will judge you. Koro information and creating awareness iketo jipiny tipuonjo gi tingiso gini en gima ber to mana kotime e yo oyangore e yo maber kaka wach ni wach komo nyuol kidhi kwak doctors mantiere e gweng mamiyo ji majan ka tidhi lus ngimani ber kitimango idhi osiptal. Atonya kasani kata bedo ni wagoyo mbaka bende kaka ina chiel kuom jogo ma wanyalo wacho ni kedo ne rawere kata ina youth champion matinde ne ijathoro ng'iyo gigo mamulo rawere ahinya. Owinjo bed ni nyathi manyako chako komo nyuol ko jahigni adigi sani e piny masani to piny olonya ber ka nyathi manyako chako komo nyuol ka en jahigni adi nikech sigana ma kama osebedo kagore nikech iyudo ni nitiere ng'ama miyo seche moko oneno ni nyathine osechako dhieria oneno ni nyathina ni kosechako dhieria seche moko chako kata ka oja higni 9 to oneno ni we kora ami nyathina ni yedhe mago komo nyuol mar mondo mi kiko gam remo. Kata kamano bende nitiere higni kata higa maber ma nyathi manyako chako godo komo nyuol nikech iwacho ni yedhe mag komo nyuol gi jomoko wacho gin weche mawachore akeka gin adiera kose gin miriambo. Jomoko wacho ni kichako tiyo kod gichon ahinya to nyalo kelo ni ajema e kinde mabiro mbele seche moko inyalo koso gamo remo sama koro winjo bed ni dwaro gamo remo. Ok danga nyithindo manyiri ngeni seche moko nyalo wacho ni en age ni lakini maybe no sechako but in real sense ber ka nyathi manyako kapo ni en nyathi moritre kaka an my own story mabogo chieng moro ber ki ritri at 18 years you are still a baby, you are still underage. Tiek school mondo eka kata ka gigo rito dendi e gima ya maana sana. I know we have sexually active community out there pia simu be okelre obiro mayore makoro ng'ato ka ng'ato tima gima dwaro kodwa search ni adwa timo kama to yudo. Koro en mana kaponi Kenya wacho en ga 18 years and above koro kanye ka in gi ID koro you have the right to choose what you want. Koro mana wacho ni maybe 88 not maybe 18 years and above but below 18 you are still a child. Yeah. To mbaka ni mano mar komo nyuol ok wanyal goyo mbaka mar komo nyuol kokwa kelo joma chuo e mbaka ni nikech kinde mathoth ka igoyo mbaka mag komo nyuol to ji jathoro mana ng'iyo joma mine kende kata joma nyiri kende. Ere kaka joma chuo bende nyalo nywanda e mbaka ni mano mar komo nyuol nikech kopogore kod komo nyuol bende konyo ahinya to e gayo kata e neno ni ji ok obedo kod nyithindo mang'eny ahinya mano ma nyalo hewogi rite yo makare. Joma chuo owinjo bed ni donjo nade e mbaka ni mar komo nyuol? Joma chuo nego bed included e conversations machal kamae nikech icho kadhi yudo kenda ichane wadhi yudo ji ariyo dong mano jo iskosariambo mana diera nyathi kosebiro responsibility marga dong marwate koro chuo kapo dichuo bonego ket ka chuo youth nyithindo ma chuo onego kete conversation makata ka
jaodi dwa bet mostly mon chuo tok dwar gini. Ok dwar ni ati chiege komo nyuol. But wane mwang'eyo gimomiyo wakomo nyuol. Sani uchumi tek. Koro kase nyuol sani, me I'm 27 years old. Aonge nyathi and I'm not ready because I don't have a permanent job. Kase yudo nyathi no, adwa dhi rite nade. Koro nego chuogo nego wakete conversation nikech gin be gidhi kel idea margi. Nikech kata kapo ni nyathi obiro to maybe nyathi obiro tionge tich. Ida timo nang'o? Nyathi ni dhi chamo ang'o, odwa dhi school nade. Koro an gima nyalo wacho chuo nego kete gini mondo gin be ging'e gik mamon kale gi gimomiyo nego ji okom nyuol. Kenya kasani bende nitiere yore mago mag komo nyuola, mago mag joma chuo ma osekeli. Nitiere kata pil moro ma koro nowach ni bobed ka imiyo joma chuo mar mondo mi gin bende gimuonye, iwacho ni en bende onyalo konyo joma chuo e komo nyuola. Aneno ka inyisa ka ni thuolo marwa mano miwa dhi karumo. Hilda, wach ni mogik ka watieko twak marwa e chenro mar mine wacho tieno makawuono. Wachna mogik ma anyalo wacho ni nyathi manyako moramora mantiere mawinja sani gotieno masani kapo ni ok inyal rito dendi malong'o. Sani wantiere the best thing tigi sidi, tigi raboyunga. Sani piny rach, ikia gik matimre. Koro rit dendi, have the right information. Kidwa dhi golo ich kata kida timang'o, bed gi information ma correct. Di ka daktari dekteche ma dala mang'isi ni madh majan ni madh kiang'o, apana. Kech mano your life is at risk. And also mane manyalo wacho to but an gimoro manyalo ongeza about my NGO. Kiani time nyalo meda ka watieko wangi kamera. Koro kaka na wacho ni the founder mar Bright Future Advocacy Network, every December anga gi event assemble kendo akwayo jok manyalo konyo. Atimoga celebration gi adolescent girls, atimonegi mentorship, youths mantiere gweng, nyithindo ma nyiri, nyithindo ma yawuoyi moramora. Akaoga atimo shopping, wadhi washerekea Christmas nyaka day. Koro ngat mada reach out, please reach out to my number 0791006022. Mane number na. Koro kidwaro pejo moramora kik gochne Joyce gochna. Erokamano inya Hilda Mbero kuom kauthulo mari otieno makawuono mar mondo mi bi wago mbaka kotudore kod weche mag komo nyuol. Nyakora Mugia Jwangi kanye mwachopo gode giko mar twak maru e chenro mar mine wacho. Kiwinjo kanyo mana kamil Hilda wacho ni ka in ng'ama nyako idwaro ritori e yo makare, inyalo ritori kitiyo kod raboyunga. Par ni yedhe mag komo nyuol gigeng'o mana gamo remo, gigeng'a gamo tuo. Omiyo ber ka waritore e yo makare mar mondo mi wageng'a gamo remo to bende wageng'a yudo tuo. Nyakora Mugia Jwangi wakaw yo madundo gi sani kaduogo tadhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor.